kamera kacha tichako gi nyingi tinyisa ni ichungo otiko mane tang'o minyalo wacho kotenore kod lendo manoland kod jakom mar duol mar IBC Wafula Chebukati ni William Ruto ema oloyo kod ombulu modhuro e lendo manyocha otim kata e yiero manyocha okalo higa nieri machiegni. Kachako gi nyinga iluonga ni Beatrice Amondi Odhiambo. Nachung' gi otiko mar UDA Market Milimani Ward. Nachung' MCA. Koro kalure gi yiero kaka nobet, nwamor ahinya. Mokwongo, wagone jothurwa erokamano kuom kwe ma giseketo. Mar ariyo, nwaketo morwa kanyakla ka jo family no mar UDA Kisumo kae kata Nyanza mangima. Wamor gi yiero kaka nobet. Wabiro kae wa congratulate president wa moyier Dr. William Ruto. En jatelo no mwageno kuome, en jatelo no madhi tiyo ne ji te kendo wageno kuome kabisa kabisa. Wamedo kwayo jothurwa ni warwakuru telo mobiro, watiuru kanyakla, dongruok ema wadwaro, kik wayware uru, wabeduru jogo mohero kwe mondo wane ber mar sirikal. Erokamano. Erokamano ahinya machiegni. An kachako gi nyinga iluonga